Ja laktar ko kalera mogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Macha ichendo ni Nandutho Teno kenda mor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa nitiere studio. Yena mondo miarwa ke bonyisa wane nyinge nga en wod kanyo lonye weche mage kati wadonje tu kachiel ko kalera mogi TV ka. Machiegni daktari. Kamano Ruth amor kendo mar biro studio kawuono mondo mi watudre wapuonjre weche achiel ariyo motudre kod ngima dhano. Nyinga Ken Otieno en physiotherapist, kata gidhok ma wendo nyalo wacho ni physical medicine expert. Physiotherapist en jalno man gi lony kuom thiedho tuoche motudre kod fuon, choke, leche kod rem. Mopogore gi mano be wathiedho tuoche motudre kod ng'ol. Koro eyo machuok an physiotherapist. Kuom kumae Homa Bay an Jakochia, to thuolo masani to an Nairobi ema atemo konyo jowa kagi kacha. Kamano. Daktari kawono diher mondo magomba ka kotenre kod wach mane mondo mi oganda wa ung'e. Osteoporosis ni en modo na wuo kode nikech auluonge gi dhok mar wagunda mano osteoporosis, dhok malong'o ma wanyalo wache godo ko kete yo ma wanyalo winjego. Osteoporosis en tuo ma otudre kod choke ma miyo chogo bedo kod yom. Koro mano tuo mwanda wuyo kuome kawuono. Maka wanyalo kete yo machoke ena yom mar choke. Ena yom mar choke. Moro kapok wadhi matute yom mag choke, wang'eni kaka choke onego bed ni chal kod components mag choke koka kwadonjo ni ang'o momiyo wanyalo wacho ni koro choke osichako lokore, osichako bedo mayom kaka koro wadonje osteoporosis. Kowuoyo kuom kaka chogo onego bedi, to mano wanyalo mana chiwo ranyisi ka wan gachiel kachiel kod chogo wuon. Chogo nitiere nyai chogo maoko kod chogo mantiere e iye. Kod components mantiere e chogo. Chutho seche moko inyalo yudo ni nitie choke opogore. Nitiere choke maluongo ni long bones kod short bones, kata choke maboyo gi choke machieko kod machieko kata matindo. Koro nitie choke man gi growth plates kod monge kod growth plates. Koro e choke ma wuoyo kuom gigi iyudo ka nitiere component mare maoko kod component mare maiye. Tibiro yudo ka component maoko ni ema seche moko waneno kaka chogo, to maiye cha seche moko ok nen nikech ka ok wang'eyo gima timre e chogo ok wanyal ng'eyo ni en kare kata ok en kare. To kowuoyo kuom osteoporosis, to achiel kuom gima wang'eyo godo ni en osteoporosis en kuom ranyisi ma seche moko waneno ko watimo test machalo kaka DEXA kata watimo kaka x-rays manyisowa ni chogo ni nyalo bedo ni oyomyom kata ok oyomyom. Koro mano to watimo kwa luwo e yor tests ma wang'eyo godo ni chogo yomyom kata ok oyomyom. To seche moko be ranyisi nyalo nyisowa kata ka chogo ni kare kata ok ni kare. Kamano. Thoth ni luongo osteoporosis ni silent killer kata gino manego aling'ling'. Ang'o momiyo iluonge kama? Kapok wadonjo gi kaka iluonge, nantie picha ma okel ka mokwongo. Konyalo yango gima en, to mano nyalo konyowa ng'eyo gima osteoporosis en. Kamano. Nikech kwa wuoyo kuom yomyom mar chogo, en ga yomyom mar chogo, to chogo ma yomyom nigi high risk mar tur, kendo bedo ni yomyom no onyalo kelo ni masiche ma kagi kacha. Koro kwa ng'iyo e pichni egi, magi to yonom kaka chogo nego beni bedo. King'iyo korka achich koni, ibiro chogo ma ahinya en chogo mar ewi gineka ng'ut tielo kae. Koro ng'ut tielo kae ma wan gi pelvic bone kod wan gi femur. Koro femur ni to mano chogo mariwo tielo. To gima aparo ni oket ariyo gi magi e area ma ahinya ka ng'ato nigi osteoporosis to tabu bedega ahinya. Koro king'iyo chogo makoni, to solid part mantiere nyaiye iyudo ka chal ka gima omakore. Tiende ni gik mantiere iyego mwaluongo ni bone marrow kata minerals go gidhi gidinore. To king'iyo kochacha to chalo gima nyafuot. Tiende ni onge gimoro iye. Inyalo chalo ng'ama oting'o odundu ma iye pipe to iye onge gimachielo, to komachielo ni odundu to nitiere kata gi lo moro iye. Koro biro yudo machielo man odundu man gi lo iye ni obiro bedo no pek kendo tegno. Koro machacha bedo mayomyom. Koro
yom mar bedo ni yeni ni fuot mane mo luongo ni osteoporosis. Tende ni olak minerals maketo bedo motegno. Kaman koro ei picha ibro yudo kata kogodi x-ray yudo ka koma ber chal ka gimo dinore to koma chielo chal no yot. Iye onge gima moro. Kamano. Ma ena kaka chogo makore ei del. Ka onyalo bedo ni odhimo makore maber mano ongima to kwa entiere kod fut e kaka ipimo nwacha mano en chogo matuo mantiere kod chandruok mar osteoporosis. Mano wanyalo donje wach mar silent killer ni? Ka wuoyo kuom silent killer, chutho ibedo ni tin ji kata ji ok bi yango dhi hospital ni en gi osteoporosis. Tibro ng'ise mana bang'e kose ng'e ni en gi osteoporosis ni koro en gi tuo moro. Gimomiyo waluonge ni silent killer en ni symptoms onge godo. Mondo mi ng'ato ng'isi ni in gi, mondo mi fweny ni in kode, nyaka tim ni test mang'e ni in kode. Inyalo yudo ka ng'ato odhi hospital to ofuolo kata wiye bare. Signs mag malaria you can always say ni ma nyalo bedo ni tuo moro. To osteoporosis ni eni nyalo mana dak kode ka ok ing'eyo ni entiere, nikech gimoro madhi propeli kata madhiri mondo dhi ne daktari cha onge rem mibro winjo, onge tabu moro amora mibro winjo, nyaka koro o develop ochak kelo tabu mamoko kinyalo fwenyo ni in gi osteoporosis. Ahinya bro yudo ni ng'ama nigi osteoporosis ng'eny gi gibedo gi tabu kata kobedo advance to gibedo gi tur mar chogo. Gibedo ka choki yom tura kata onge gimoro amora mitimo. Kodonje yo nding'i kata vertebral column kifuolo to nyalo kelo kata tur e choke, nikech chokego koro gi yot to gi rep koro tur gi bedo mayot. Kopogore gi mano rem nyalo donjo. Koro seche moment midhi chako ng'iyo ni in gi rem mar onding'i rami to kigoyi picha to king'iyo tiyudo ka chogo is already osteoporotic. Koro being ni en osteoporotic no, manifestation ming'eyo ni koro nikech rem mane in godo cha to chutho ka ni rem no pok odonjo ne ok inyal ng'eyo. Koro miyo en silent killer nikech oonge gi symptoms. Ok inyal ng'eyo ni in kode nyaka okelni tabu machielo kata bedo gi tur ma sa ka sa. Bang'e no kogoyi picha tinyalo ng'eyo ni in osteoporotic. Moro wang'eyo ni kidieny mar oganda ma thoro bedo kod chandruok ni nikech ing'e ni seche ma wawacho tur nyithindo nyalo bedo ga kod thuolo mamalo mar tur kotenore kod chapni magi chapni, joma mine, joma chuo, joma gi ma thoro bedo kod chandruok mar osteoporosis. Daktari, tang'o momiyo? Osteoporotic ka wankete kuom kidienje mag jok manyalo bedo ni kode, mokwongo iga en achiel kuom gino manyalo miyo age factor. Chutho ka ng'ato nyuol del dongo, chogo be dongo. To kaka chogo dongo ka nyathi matin, choke yom. To kaka omedo dongo, chogo medo bedo motegno. Koro chogo ni bedo motegno, develop up to about 25 years, 27 kanyo, kaso koro odok piny. To koro kaka ichako medo dhi malo, ka iga koro chako medo niang', to tegno mar chogo cha be dhi chako dok piny. Ahinya ka ng'ato osechopo higni mag 50 kadhi mbele, iyudo ka koro chogo bedo marep. Tiende ni in the normal regeneration mar del, seche ma chogo manyien donjo mondo losre, to nitiere moko machon ka mawuok. Koro the rate ma chogo manyien losore ka ng'ato ike ni malo ni piny. Koro chances mar ng'ato bedo gi chogo marep ka ike okala 50 kadhi mbele ni malo. Koro achiel kuom gigo makelo mano en igni. Mar ariyo, gender. Jok mamiyo nigi high percentage mag jogo mabedo kod osteoporosis, ma choke gi bedo marep. Ma be biro ka ng'ato osechopo higa madhi 50 kadhi mbele. Koro 50 kadhi mbele gima timore ni ne joma miyo gidonje e phase mwaluongo ni menopause. Koro ka menopause no osebedo, to gima dhi timore ni the hormone mabe konyo keto chogo bedo motegno mwaluongo ni estrogen, production mare dok piny. Koro seche ma production ne odok piny ni, to gino mamiyo choke bedo ma otegno bedo matin. Koro mano be chances mar bedo kod ang'o? Bedo kod rem.
Mar adek, exercise, sedentary. Samora mora ma wawuotho kata mwatimo exercise, watego del kendo watego chokewa. Bedo ni nyalo bedo ni okitim exercise, mano miyo chogo be ok yud stress kata gima miyo bed motegno. Koro lack of exercises nyalo bedo a cause of osteoporosis. Kopogore gi mano, tuoche moko be nyalo bedo manyalo donjo, machalo kaka ka in gi kansa, koro yedhe mitiyo godo man gi high steroid content be nyalo miyo chogo bedo mayom yom. Kopogore gi mano, joma madho gik machalo kaka ndawa, mano nyalo contribute to that one. Kongo, excessive bit of it can contribute to it. Aya, bedo ng'ato ok yud balanced diets. Maonge gi enough calcium, enough vitamin D ok oyudi, mago nyalo kelo tabu. Seche moko be ntiere moko matimore nikech gik mwatimo nyalo ka ng'ato odhi otimne bero maduoko iye piny mondo mi ong'ad weight, mano be nyalo kelo tabu no. Aya, nikech koro del ok yud nutrients mowinjore, mano nyalo wamake makakanyo mana matin daktari. Mano thothne joma mine ohero timo, ni yudo ni ng'ato dhi mondo mitimne bero mondo mi oduok ratil piny. Kapok itimo magi, ng'eni intiere kod kata iketo thuolo mamalo mar bedo kod osteoporosis kata yomyo mar choke. Yenwa wakaw yo nyakora mugia jiwang kwa duogo to wadhi nyime mana gi kama awawe godo nomiyo kik idhi mabor kata matin kik isudi. The world slows down, and in the quiet, we find each other again. We laugh louder, we love deeper, we reconnect with friends, with each other, with ourselves. This is the low season, the season for connection. Rediscover your partner over dinner by the ocean in Diani. Sing and laugh with friends on a self-drive safari to the Mara. Unwind as a solo traveler, journaling by a fire in Elementaita. Or finding calm with a massage overlooking Lake Nakuru. Because travel isn't only about where you go, it's about the people and the moments you take with you. This is the season for you. Visit VU Travel and let's plan your low season travel. VU Travel. Let's plan your story. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj. E chenro mar rameny piny, sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro mbajo ng'wana twak mar rameny piny. Chik by. Tutobaki hapa duniani sisi Be imanyo kit lamo mamulo chuny. Kae kama wach bedo e mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariure kanyakla mondo wakelne adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblia wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e msalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, sabato ka sabato, sari okinyi, kik bai. Before we said we were Kenya's #1 news app, but we've continued to redefine ourselves into Kenya's #1 app as we sit today. An interesting bit is about the identity of the app, which was developed by young students. We ran a competition in partnership with ISA, Susan Macau, and came up with a logo that is Citizen Digital today, and that was exciting, you know,
sort of not creating a product for ourselves, but having our young audiences guide us in how to lead in this space. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machara Kesh, enang'o motimo Chandigarh? Katang'o matimre nyaka yud pari. Ananyalo timo gimoro amora kae mondo ayude. Parino ema dwaro. Katang'o matimre nyaka obed mara. Enang'o barach niti? Bende gimoro amora ni kare? Bende in ing'eyo naneno ng'a? Rakesh, intie Chandigarh kae. Biro bedo maber kibet mabor gi pari. Iwinja? Ok en mari to ok onyal bedo mari. To ka an pod angima, onge chieng' mibiro sudo machiegni kode. Iniwinja maber? Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Nitie chik manam machon, mondo ne ondhi yie ka niketo gimo miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo, ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dia. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111, jokato gin 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kotenore kod nonro wacho ni ji duto te mose survive kata jogo mosekedo kod kansa ni mar thuno dwaro sir makende. Wanyalo luongo ni emotional kata psychological support. Kaka anyuola, kaka family, kaka jogo mosebedo kod jogo mantiere kod tuoni. Temuru matek mondo migi chir, kik ketgi kod akweda, mondo migi yud hera kachiel kod sir magidwaro. Otendi kelonwa kod Royal Media Services, we care. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia kod tijegi. People's power! People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi ni etelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. E gweng'ni, wach landore mapiyo moloyo ote mar pesa, kendo nyiero en chenro mar oganda. Chief ong'eyo wachno, kata jopeng' ong'eyo. Ka chieng' tich abich ochopo, waduto wachokore, ok ne baraza, to ne nyarkochia. Nyakochia gokoko. Nyakochia toxin. En chenro ma gik moko duto ng'aw malo mokalo tong'. Chakre sigendni, weche miwacho.
wakanyi leo chunya nonyuoli kure. Riwre uru gi oganda duto kendo we uru wanyier ka gima okochuno ni ng'ato chul puotheno. Kokija richo ting badi malo Jehova Nyasaye golo nyaka moponde ndalo. Nyarko chia Tich Abich saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu yomyo mar choke. Kane pok wadhi e yueyo ne wang'iyo kacha gigo manyalo miyo ng'ato bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod yomyo mar choke. Ne wang'iyo kacha higni, wang'iyo kacha chiemo, madini makare, wang'iyo kacha tuoche manyalo miyo ng'ato yudo thieth mopogore opogore. Kae to ne wakawo yueyo ka wang'iyo kacha weche mag surgeries moko ma ji dhie mondo mi ong'ad ratil. Kanye mwadhi godo nyime daktari? Koro e kar surgery kanyo, seche ma otimne ng'ato surgery, iyudo ka the amount of nutrients madonje del bedo matin. Koro mano kotimore to dhi ng'ado gigo ma chogo be dwaro, nikech sama watimo dieting kata ma watuono dendwa e gigo monego be ne wachamo, to chogo dhi bedo mayot. To ibro yudo ka chogo dhi bedo ni ok oyud vitamins mowinjore. Machiel kuomgi en vitamin D kod calcium. Koro calcium ni ka ok iyude e yono makare to miyo chogo dhi bedo mafuot fuot, to mano nyalo kelonwa tabu. Omiyo kata seche mwaringo ni watimo dieting kata watemo ni mondo watim weight loss, onego bed watime in consultation with the doctor's advice. Nikech kwa time ma ok wabedo gi proper doctor's advice, to wanyalo end up bedo gi another secondary problem ma osteoporosis en achiel kuomgi, kata yomyom mar choke. Kamano. Seche mang'iyo thuolo mamalo mar bedo kod chandruogni, ka otenore kata kokalo kuom picha ni, aneno gimoro ka ni genetics kata anyuola mar ng'ato. Mulnwa kar genetics ka kar genetics ka ting'e ni nitiere tuoche moko ma kopogore osteoporosis ni, nitiere tuoche man nyalo luoro from anyuola. Maybe wuonu, kwaru, kata dau moro ne nigi tabu ni. Mano nyalo timre nikech the components of the body structure nyomoro biroga based on the parental. Koro mano kotimore to nyalo bedo gi that gene of osteoporosis. Tende ni anyuola nitiere this history mar ji bedo kod choke mayom yom ni. Mano to seche moko kinyal ng'eyo not unless ni in gi history man mano, to nyalo account on it. Nikech mano to kinyal wacho ni is the actual cause, but you must have an history nitiere ng'ato neni kode. Koro king'eyo ni ng'ato neni kode, you must take caution. Nikech bedo ni gini onge gi symptoms, to it's good to understand ni adverse effect kata gigo manyalo kelo nyalo bedo mapek. Koro kiseng'eyo ni in gi history, in your lineage nitiere history mar osteoporosis, itemo geng'o gik manyalo miyo ibed gi tabu nikech in kod osteoporosis. To gima monowa ng'eyo ma en ni there is no symptoms ma tuo ni. Koro seche moko ber bedo gi history of the problem, kata timo regular medical checkups, nikech ka ok ng'ato timo medical checkups ok obi ng'eyo ni en kod osteoporosis. Kamano. Wathoroga bedo kod tuoche mopogore opogore mag choke. Wantiere kod osteoporosis ma wawuoyo diche ma kawuono ma en yomyo mar choke. Wantiere kod arthritis bende mabiro ga kidienje mopogore opogore. En bende othoro bedo e choke. Ere kaka ng'ato nyalo ng'eyo pogruok e kind ariyogi kapok odhi ir laktar. Moro ka nitiere dala, en mana ni kaka ipimonwa ni mar osteoporosis ni mondo mi fwenye, moro nyalo bedo matek. Tuoche mag choke ng'eny, including cancer benti mar chogo. Kinyalo pogruok mantiere e kind osteoporosis kod osteoarthritis. Gite gin kod tudruok e chogo. Koro arthritis, the word kwa ng'iye kaka ochalo, arthritis affects the joints majorly. Okinyal yudo ni gi arthritis e kor chogo. Mana kaka koro wakawo choke ariyogi, ibro yudo ni arthritis biro bedo gi malo kachacha. To osteoporosis en all the way up down. Koro arthritis timore e fuont, to osteoporosis timore the whole bone. But the effect mar osteoporosis can also lead to arthritis. Nikech
chogo kosedhi obedo mayom yom to regruok ne bedo mayot. To mano kotimore ema dhi kelo arthritis. Koro arthritis basically en regruok mag chogo man e fuond, lakini osteoporosis en bedo mayom yom kata chogo bedo maonge gi solid mass e kore kamano. Awinjo kimulo gimoro ni vitamin D kachiel kod calcium mabende gin madini makonyo mondo michoke obed motegno. Mori nyalo pimonwa kaka oganda nyalo yude kod yo minyalo yude godo mayot mondo mi kik wabed kod chandruok mar osteoporosis nikech seche machoke yom yom magi nyalo tur sa asaya mani ni chandruok maduong' matamre gi nono. Ya koro calcium kod vitamin D gin gi kanyakla. They are basically vitamins called mineral mar essential for development kata dongo mar chogo. Koro calcium to yudorega e chiemo mwachamo, to seche moko ka ok inyal yude directly chiemo, tintiere yedhe molo specifically man gi content moluongo ni supplements. Koro chiemo machalo kaka rech nika gi high value mar of calcium, chak nigi calcium, soya, gik makamago. Koro nitiere chiemo aina chiemo mwachamo aina mawachogo mago kelo mago miyo chogo bedo motegno. That is the calcium complement, but much of it inyalo yudo prescription kineno dietitian kata nutrition omi the specific amount minyalo chamo mondo miki kibed ga lot of calcium also in the body nikech bedo gi calcium mokalo no be nyalo kelo ni some other issues. Vitamin D to is all related to manufacture better manufactured koponi you expose yourself to sunlight you can get it from that. Chieng bedi wacho gani ka kecha nya to nyalo kelo chandu koro ka ng'eyo moderately bedo mana in a warm environment. Not necessarily nya kibede too much on the sun kech kibedo to the sun too much to ntiere another sun ray mabe kelo problem to the skin molongo ni UV light. Kamano daktari mulnua kar seche machoke develop ainya kuom nyithindo matindo mondo mithuolo odog pinya mar bedo kod yomyo mar choke ndalo mabiro. Iwacho gani ket nyathi oko mondo mi ochieng. Ntiere chiemo maber kimiyo nyathi mantiere kod calcium kachiel kod madini mopogore opogore manyalo geng'o choke. Onego bed gani itime nango e period mane mondo biseche manyathini oa piny to wagi choke motegno chuth kikwa piny kwa gi choke mayomyo. Chutho chiemo ma nyithindo chamo inya ka nyathi onyuol, one of the most important nutritional value of the food en chak moginicha chak modhodho. Ibiro ka nyathi ka ok odhodho to seche moko onyalo lose some very basic ingredients nikech chiemo mobedo synthesized ginyalo bedo synthesized to gin well balanced kod amount of nutritional value magin godo, but nitiere be specific ones ma inyalo ng'ieo man gi different contents mamiyo ka nyathi ochamo to choke bedo motegno. But the ideal standard en ni chiemo ma nyathi chamo nyako bed well balanced, nyako neni oko bedo confined e ot. Kinyalo ka nyathi en out all the time, oko gole oko ne chieng, things like that. Mano bedo miyo bedo grow gi choke mayom yom. Ntiere scenario ma wan gi cases machalo kaka rickets. Rickets no koponi things like vitamin D nyathi ok yude yono makare to chako bedo gi bam mar tielo, things like that. Mano kendo kolo problem. Although ni mano to is not related to osteoporosis. Osteoporosis obero ga with advanced age. Koro tini ne mibro yudo ka nyithindo nigi osteoporosis. Nikech choke gi pod dongo. Ntie natural process and even the rate of growth mar chogo ni malo. Koro ibo yudo ka this one just continue at a high gradient to kochopo around 30 onwards koro chako dok piny matin. And then odok piny koro further from 50. Koro osteoporosis, it's a condition, but king here in terms of age, below 10 years chances ni bro yude not unless ngen gi some other underlying problem kech nyalo yudo ka nyathi nigi condition maluongo ni osteogenesis imperfecta. To nyuole
to nyuole gi natural bone weakness. Mano luongo ni osteogenesis imperfecta. Tieni nyathi katitinga kama, katimula lwete kama totur. Mano because another condition. To kwanyalo wacho ni en osteoporotic. Koro osteoporotic ni to nyako bed gi fuot mar chogo cha ma koponi gimoro mule totur. Kamano. Kawuono wang'iyo yomyo mar choke Nyakaramogi Ajwang' to maoromo nyisi ni kare onego beni ritori e yo makare mondo mi kaka imedo bedo ng'ama ng'ongo to thuolo mar bedo kod chandruok ni dok piny. Daktari mulo kacha weche mag chiemo makare, omulo kacha weche mag exercise, omulo kacha weche mag check up nikech ok inyal ng'eyo ka ponono ni intiere kod chandruogni nyaka yude ayuda. Yienwa wakawiyo ka waduogo to wang'ane ni tidhi tim diagnosis nang'o, idhi tim nonro mage mondo mi wach ni intiere kod osteoporosis omiyo kik isul kata matin. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Anaere ainya Prita. Tokendo kimora mare wi mora. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod Wangeso Kangeso, Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Katango matimre nyaka yud pari. Ananyalo timo gimoro amora kae mondo ayude. Parino ema dwaro. Katango matimre nyaka obed mara. Baite bwana, baite murume. We wacha bwana. Unanipigia simu saa hii? Si utafanya ni nyongo bwana. Unataka miraa yangu ikatike? Ai bwana murume ufai kunipeleka na hiyo ongea. Murume unanipeleka na ongea ya gari ni kama imeibiwa bwana. Dial *811 *415# to get Vite as your skiza tune. Kitwa kitimbewa kokalo e chuny nam e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111 chenro makelo nung'eyo madier mar joluo. Ni nitie chik manam machon mondo ne ondhiye kaniketo gimomi luongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera mabwogo ji. Ndalo be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge dier. Iolo ni mana ng'owa kuoye miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu, en luo nyaka e chunye. Joluo 111 jokato gin 111
Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Ang'eyo ni pinyni ok wanyal we jowa ogendni marach. To nitie kama nchi Raila owewa. Nitie kama nchi Raila owewa kaka oganda. Nikech jomoko ne paro ni Raila biro wewa weya ka wahang'e kata wan ka uhang'e e kor muya. Raila owewa ka wanie sirikal. Ogai mar ODM e yor Kojolo, Oburu Oginga, owacho ni ODM biro dhi nyime tiyo gi sirikal kama mosenindo Raila Odinga nowegie. To ana temo mawuo kodgi ni wawuoguru oko mondo wadhi wawinj gima government okelo. Dongruok mar konyo nyithindwa maonge tije, gin kata university ne ok gidhi. To nyithindo monge menyo. Sirikal otimo chenro mar yango rowere manondikore ne chenro mar Nyota e sub counties ma pacho ka. Dolornwa oko nyaka ogik sama koro ilendo. Ombucho kwan ka kaneno. Action madhi kao en ni koro kawaka to wadhi e court. Wadhi chungo yiero machalo kamae. Jokanyo moko mag boda boda e boma ma Homa Bay dwaro mondo yiero ma jotendgi onuo ka giwacho ni ne ok otime e yo makare. Penja laktar kokalo Ramogi TV, ngima en mwandu, yomyo mar choke. Daktari ukipimwa ni timo diagnosis nango. Nikech yude tek, en silent killer, omako jok ma higgi oseniang', tiende ni gimoro mopondo mang'eny. Mondo mi wang'e ni ng'ato ni kod osteoporosis, nitie symptoms mabiro secondary. Iboyudo ka ng'ato nigi rem e onding'e, to seche ma en gi rem ni, ka en rem ma chal ni ok dhi with yath kata thieth mimiye, tinyalo timne x-ray. Koro out of timo x-ray ni, eminyalo ng'eyo gima timore. Koro achiel kuom gino mwatimo mondo mi wa identify ni en osteoporosis kata ok en osteoporosis, en iluongo ni bone mineral density. Kech bone mineral density ni ema miyowa standard ming'eyo ni to chogo ni be en makare kose makare. Kech kitimo that test, ibiro neno ka chogo no oyot, oonge gi gimore iye, orep. Koro in that scenario, bone mineral density maluongo ni DEXA, kata DEXA, mano biro ng'isowa ni ng'ani nigi issue with osteoporosis. To another thing mwanyalo ng'eyo godo ni ng'ani nigi problem en the kind of tour and of course age. Gima risk factor mar ng'ama nigi osteoporosis ni godo en tour mar choke. Koro chogo ka bedo ni tur atura nyalo prompti mondo mi idhi tim that test. Koro that test actually is basically DEXA test. Mane mi timo ting'eyo godo ni ng'ano en osteoporotic kata ok en osteoporotic. Something else ma be nyalo conclude kata ng'isi ni you need to do that test en loss of height. Inyalo pimi probably in some time ne in gi height ma proper, and then over time neno ka height ni odok piny. Ng'ato bet nyadundo. Koro bedo nyadundo no. Tiende ni there's a collapse of the bones. Koro when the bone collapse, that one you can tell. Koro mano kigo picha you can as well see. But basically kitimo that kitimo x-rays, mwalong ni DEXA, specifically for osteoporosis, you can identify ng'ano nigi osteoporotic kata ok en osteoporotic. Kamano. Ma kapono no ka ni nyalo ganeno ka ng'ato rabora tineno ko chako bedo nyadundo, thuolo nyalo bedo ni nyaka bede ni ichoke obedo mayom ng'ato ntiere kod osteoporosis. Osetim nonro, osetim x-ray, height osedok piny kod weche makamago, thieth thoro chalo nade? Thieth mar osteoporosis mokwongo luwore kod manifestation kata gi ranyisi mano osebirogo. Mokwongo kaka nawacho, onyalo bedo kod tur, sana tur mar wing'ut tielo ka, the hip joint, man has a high tendency. Emomiyo seche moko kowa handle jogo ma ikgi oniang', 70s and above, gin gi high chances. Actually, osteoporosis is more to do with the geriatrics, the old age. Koro jok man gi iga moniang', chances mag tur ni malo. Omiyo kuponi in gi ng'ato kata in dala kanyo to in gi fear ni in gi tuo aina ni, kata winjo ni e anyuola ni ng'ato nyalo bedo ni in gi tuo aina ni,
ber mondo mi ichak timo gigo manyalo prevent tur nikech kigori agwa piny ni tiboro bedo gi tur. Koro mokwongo ka nitiere manifestation kata symptom mar tur, wabro thiedho turno. To the next thing mabro timo en ni bro chiwni yedhe ma konyo choke kik bed kod yom manyalo mi masira mopogore opogore. Koro nitiere yedhe michiwo for that matter. One kod yedhe mar full of vitamins minyalo mi for 3 months kata 6 months to develop bone. Mar ariyo, exercises are important for that. Nikech samora mora mitimo exercise, actually wacho ga ni exercise is medicine. Kitimo exercise, choke ga gi adjust to external forces. Koro with external forces ma gi adjust to miyo gi bedo motegno. Kendo mano medo develop the bone density. Mopogore gi mano diet, you need to adjust on the diet. Gigo mwachamo, wanyalo chamo chiemo ma rich in calcium and we ensure that we also get vitamin D. We avoid sedentary life. Sedentary life, mano kori preventive measure. Sedentary life tendeni ibeda mo kitim orako kata exercise mora. Nikech timo exercise no, miyo del bedo kod mijingo. Kinde mamoko inyalo yudo ni ng'ato tuo, ok necessary ni en gi osteoporosis ni. To en gi tuo mora moketo bedo bedridden. Koro jatuo mobedo bedridden ok ber no bedo chakre Monday to Saturday on Sunday ka onge gimoro amora motimne. Seche moko wanyalo encourage ni nyalo timne exercise e bath kitanda kama entiere no, nikech kako medo bedo ni entiere kanyo e kaka choke bedo mayom. Nikech seche moko kati chiem isbedo ni chamo calcium, kati chiemo man gi calcium to kitim exercises to onge kaka that mineral di bedo kod teko. Kore momiyo exercises and very important ne jatuo mora man ot mobedo ma onge seche moko nyalo bedo bedridden ni ok nyal wuotho. To a case machalo kata kaka spinal cord injury ma ng'ato ong'ol tiende ge okti. Ngeni seche moko ok nyal wuotho for himself or herself. So that cases nyalo dwaro ni chunge occasionally mondo choke ka odhi oyud teko moro ma develop, nikech ka mano ok otimore to bedo gi chances mag tur. Koro mago are some way mo nyalo tiyo godo to help ng'ama ni osteoporotic. But the first thing is good to understand it, what level are the bones choke gi lose the bone marrow kata the minerals. Then we make sure ni giyudo enough mineral mondo mi gibed motegno. Wathoro ga bedo kod gik moko ma waonge go gi control, kuom ranyisi bedo kod higni moniang'. Mano en gweth mang'eny mokalo mar Nyasaye. Seche ma ng'ato hike oniang' thuolo ni malo mokalo ni onyalo bedo kod osteoporosis ma bende keto e thuolo mamalo mar tur. Tur ka ng'ato osebedo ng'at mang'ongo nikech choke gi ok otegno maber, tiende ni kata chango gi bende dhi bedo matek. Ere kaka wanyalo keto miechwa, ere kaka wanyalo keto alwora kata udi mantiere kod joma higi oseniang' mondo mi obed safe, kik wabed kod thuolo mang'eny mag tur. Koro wan kod gik moluongo ni activities of daily living. Gigo mwatimo pile ka pile manyaka watim. Ukinyi chiewo, you walk from point A to point B. Koro gigo manyalo miyo wagore piny nikech old age, gino maduong' ma utudre kod osteoporosis en goruok piny kod tur. Koro wanyalo make sure ni environment ma wadake ok en moro ma keto wabedo gi chances mag hinyruok mang'eny. Koro gima watimo en ni wa modify environment. Wang'iyo ni to kapo ni ng'ato wuok for a dhoth to donje ot. En kod stairs koso en kama nyalo wuothe mayot. Kobiro piny en kama nyalo kiere koso ok onyal kiere. Tiles motigo de ot be gin friendly koso en moro ma ka ng'ato onyono ma piny ni to kier. Wachi ni kaka buff, environment buff kae ma problem bedo ka kendo mang'eny ahinya. Jok ma yudo stroke yudo no yude buff, jok ma otur yudo no yudo ka en buff. E buff ka nikech kier mar nyalo bedo, wa encourage ni floor inyalo bedo gi, onyalo lose man gi proper grip ma ka ng'ato bede to bed kod hinyruok. Kopogore gi mano, gigo mwatiyo godo pile ka pile.
onego bed gino ma ok nyal miyo wabedo gi tabu. Machalo kaka wach ni wach kata kaka ni rapur mwatiyo godo gibedo gigo mayot manyalo tiyo godo nikech nyalo yudo ka ng'ato nigi working tool moro gir tich to opek ne koro temo tiyo gi gima pek ne dende to mano dhi bedo kelo a lot of stress e lwedo kata e fuonde moro amora kech ka wang'iyo kuonde ma osteoporosis ni kata yom mar choke bede achiel kuom gi bedo ga ng'ut lwedo ariyo bedo ga ng'ut chok bam kae adek eno bedo nding emomiyo ng'enyne kiyudo ka ng'ato nigi osteoporosis ni areas go ema bedo gi tur koro nyalo yudo ni ng'ato obedo mana ni obayo gine kata opuro to ko apuro yudo ka lwete ok nyal tiyo tiende ni obedo gi gine koro gik motiyo go gino gibed mayot manyalo konyowa geng'o gigo manyalo timore nikech chokewa yom kamano. Daher mondo mwagol twagni e studio ka daktari mondo mi kapono nitiere ng'ato mantiere kod penjo kata ng'ato nitiere madeher mondo mi ng'ane rieko inyalo yudi kanye kinyalo chiwo namba mar simu bende anyalo duoko erokamano makende. Erokamano ne jogo manyalo gombo dwaro ng'eyo mang'eny kata man gi tabu motudore kod tuo mar yomyom mar chokeni moluongo ni osteoporosis. Inyalo yuda e namba simu 07 239 kan medo nuoyo 0723 924109. Koro ng'eny ne jok manyalo bedo dwaro ng'eyo mang'eny kigocho na tabro konyo ka okiyuda to nikech nyalo bedo ni ntiere kuma bor gi kama ntiere nikech sani to antie Nairobi tanyalo tudi kod jowa man machiegni kodi bed ni Siaya bed ni Homa Bay Kisumu kata Migori wanyalo yudo jogo manyalo konyi to ma en tuo maber ka wang'eyo ni entiere nikech ng'eny ji ok ong'eye kata samoro amora mwadhi osiptal gima wang'eyo ma ji wuoyo kuome en arthritis. Koro osteoporosis ni be en tuo ma hinyowa ahinya to ber ka wang'eyo matut kuome. Erokamano Ruth. Aduoko erokamano makende ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi bobiro kendo ichaki puonjo oganda wa e chenro mar penj laktar. Erokamano. Nyakwara Mugia Jwanga ageno ni puonjori matayo ni chenro ni odiochieng' ma kawuono en Ruth Otieno kawacho ni ngima en mwandu oriti uru masane. Yudo mo madajre kod kito ohala ma itimo, pesa ma ichako ohala kata capital, hola mar ng'iyo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Ne to kori winjo kika winj kucha koluonga ni Mbabas nikech koro uneno kan gi pesa moro matin. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu.